live Chenro mar Kuku Mar Wach migosi chieng daima mheshimiwa wacho ni wang' ni wuok oko mondo mi oduogo ti Nyakach kendo Nyakach constituency kaka jaod bura mare. Wacho ni harom gin eri magisekedo ne lweny mar Kenya ka telo mar Kenya ka gin gik magisekedo negi oseng'ad ng'ut ji ka gineno pod gintiere kendo giramo ni piny Luo nyaka bedie map matendo. In fact kane pok wachako kode oko nowacho ni giri moluor Raila Amolo Odinga nieri omako gi teko ne te gi pesa ne te gi mwandu ne te gi gimoro amora monyalo gi lony ne te nyaka one ni moluor Odinga obetie telo. En wendo na chenro mari mar Kuku Mar Wach live. Mheshimiwa, idhi nade? Adhi maber Harut. Erokamano ahinya kuom chak dogo yudo thuolo kendo maduogo chenro mar Kuku Mar Wach duong'. Amba goni erokamano kuom yudo thuolo mondo iluonga kendo. Kamano. Nera kawuono di muola. Anana kama kaka pile. Nyakach oboch. Nyakach oboch. Emomiyo Nyakach kwe jomoko luonga nopong' to muol. Yes. Kamano. Erokamano jaduong'. Mheshimiwa, Azimio nyocha notimore. Pachies Azimio kaka nobedo jaduong' gimoro amora matimo kaka a seasoned politician ne chal nade? Gicha nen lek maber kendo nen rek makoro nyuolo lemo nikech gima ne duong' ahinya ni nyonge kanyo wanyalo dhi yiero higa manyien. Yes. Ka piny opogore kaka ji opogore. Ng'eni campaigns mosetimo higni mokadho 2013, 2017 kokariambo jo Kenya nopogore mabor. Ne ko aidha jo koni oriwore koni jo kocho dong' kocha. To kakoro thuolo noyudore ma mosruok nosetimre e kind jakom to kod ker masani. Ne chuno ni nyaka ne riw piny. Omiyo lek manowuok mar Azimio ni nyaka riw go piny no ero. Nyotimre maber. Jakom oluoro piny wach riwruok mar jo Kenya oganda, riwruok mar oganda nikech riwruok e teko. Pogruok en nyawo. Jomoko neno gini jaduong' ka gima ne en mana bura mar jo ODM kende ni ok nugolo picha mar Kenya mangima kochakoro MC welo mane tiere gimoro amora otimore jaduong'. Na to koro ka giwacho kamano. Yes. Pap maduong' mating'o dhano 60,000 dine pong' gi wan kendwa. Ok samoro joma nobiro gin jomoko bende masiro ma oko lakini kaka utayo gik moko e style achiel mar ODM chande. No ing'eyo. Yes. Welo to nen kacha mopogore kata ka neno composition mar cabinet cha. Cabinet ok en kata ma jo ODM. Cabinet en ma jo Jubilee manene kacha cha. Gina mana gini kanyo. To kata kene ine crowd koni. Yes. Ne yudo ka ng'ato obet ka jadhodwa to jadhot machielo aidha jakisi jalango oro jarabuon oro Mkamba. Ne ananeno gi wang'e jogo tene nitie. They were all there. Moko be onge kom koro chunge corridors go. Yes. Gichung' listen to what is happening in the field. Kaka ile osechunga corridor jaduong' mang'ato mobet gi thenge. Governor wa Migori County Zachary Okoth bado uketo bet gi thenge. Owacho ni en party mar PDP ni ODM osetimo ne marach kendo mani party modhi chung' godo. Ang'o momiyo kurew piny Luo? To bende chandi ni piny Luo koriwore? Piny Luo oriwore. Yes. Ka ng'ama ringo ng'wech modwa dhiene to ringo wuon. Yes. To wacho ni kena nuoyo ni gini wasethoe. Gini wasethone ma onego be ni gini oriwo wasani malich ahinya. To ka ng'ato ero ringo kien to mano ringa ni en kuro kodwa bete agola nie. Kamano to an kaka ng'eyo joluo oriwore. Tung kaka nyaka nene Sianya kitun Migori. Yes. To kuom gavana bado to daher mroch ka chimo biro kata wach kende okada wuoyo kuome. Mheshimiwa kilo osewacho ni piny Luo oriwore tung piny nyaka tung piny. Walose piny Luo mantiere parties mathoth ahinya. Wantiere joma noseyier koda ka gi Ford Kenya. Wantiere joma nodhi kod independent. Wantiere koda gi PDP. Wantiere koda gi iluongo ni MDG. Wantiere gi political parties e gwenge ma Kaluo. Be wariwore adieri winjo gik ma iwacho nyaka kaunti ma Migori moko barore dhi thenge. Okay, gima miyo jomoko no decide kata wuon aluochgi no dhi e party mamoko. Yes. Kamano kata ambe na ringo gi Wiper ok anya kwer. Yes. En nomination mane ok ber. Ni gi Wiper yiero mane? Ma 2013. Awinji. Kakoro segwenya kona. Yes. ODM dadok kocha. Tachaka duoge ODM kendo immediately after that. Yes. So nomination mane ODM pok noyudo makare. Emomiyo wan gi to chien kocha kata ndalo mane yiera cha
to it was perfectly done. Man, actually, interim certificate, no me gi papo nditi a hall. Gi returning officer maro dia. Uyudo kom, muyudo telo, mumiyo certificate, to yiero time yo makare. To nikech gimi wacho niri, ema mheshimiwa Adomo wuor MP mari masani wacho, ni nomination 2013 ne ber, 2017 ne ber nikech noyombo. Kiny kiyombo ng'at machielo, to nominations rach. Yiero nyaka bed mana fair, sama oyiero, koso nyalo bedo fair bende ka ok oyiero. Wanyisi, Aaron, an ng'at moro ma ok nya wacho ni gimoro ber korach. Korach tabiro nyisi no rach. Kobe tabo nyisi no ber. Gomedo nyisi mano. Kane ane od bura, ne denda ne rom gi marini. To sani mane ane od bura. Sani dongoro idonje kuma kadere. Awinjo maber nikech awinjo maber ka anoko. Yes. Ifa kidi ng'at mokwongo wacho no winjo maber. Awinjo maber. Ok dang' among, awinjo maber. Awinjo maber. Koro mane momiyo nyisi ni karach tabiro wacho ne rach. Yes. 2007 mano yera no me a certificate a hall. Interim. A hall. Paponditi. Yes. Iwinja. Macha odiem kore kane. Odiem. To bang'e no koro ji obiro katelso donje. Joma biro gi joma undu. Kata Dumo ng'eyo gima notimo. Ng'eyo. He knows. Yes. Kata embo wacho ga very well ni pok noyombaga. Pok noyombaga. Nyakach ok nya yomba. An gi chir kabisa. An ga dieri gimomiyo nikech kapok adhi abedo mjumbe, gik manatime Nyakach gin gik ma ng'ato nyalo kwano nyaka odhiambo. Kapod okwano. Nyakach bi nyalo ng'eyo ni wan gi primary schools 150 to nyithindo ne betelo throughout those schools. Ta ane mang'eyo desks pesa na ma make sure na nyithindo beta deka desk go pundi nyaka sani. Ibo dhino ka donated by daima. Nikech na wacho niya, ere kaka dang' nyathi Nyakach compete gi nyathi ma Kisumu town to penjere na chiel. To nyathi ma Kisumu town to bete kom kendo ndiko comfortably. To nyathi ma Nyakach to bete wikidi oro bete lo direct. To ndike chonge. To timo penja chiel gi mantie town ka. So na wacho na pana Nyakach en kama odhier koko wuok ko wan joma Nyasaye ogwedho matin. To wadhi hinyo thurwa. Emo natimo na wuok ka natimo gino ka ng'ena dhi chung. Ne lit. Bende nyalo kawo thuolo kaka jogi koma samoro nominations mar gino bedo marach. Bende no ka en gima duong' nonego bed ni okwongo ng'e ni joma samoro noringo party ubedo gimoro achiel mondo sama udhi kedo ni eri ubed gimoro achiel kata obedo ni ito ikwedo ni un gimoro achiel onge pogruok mar paro lakini joma noringo ma chunygi nochwanyore modagi duogi party mar ODM gieki onge tiende mondo riwgi. Ing'eyo an gadieri ni iwuoyo kodgi. Yes. An gadieri ni joma responsible party kacha kata mane nek ka maybe luongo gi one by one wuoyo kodgi. No an pok wuok kod en kech naseduoge party an e party. An kata manyoro 2017 nokaringo an e party ka. 2017 ni chungo sino kichungo. Nachung. Gi party mar ODM. Party mar ODM. Bang' kisi wuok ni weyo. Bang'e ma gik moko nogwenyore. Yes. Adoka party ka ok na wuok. Mheshimiwa. To party Nyakach mar ODM to otho. Onge party. ODM onge party mar ODM. Nitie kanyo to onge ng'ama kata ofise mok nyang'e ni kanyo. Kaw thuolo bi dhi Nyakach. Nitiere to weyo party. Owejo party oke kata kuma office nitie. Ndalo cha ane mana ni in charge. Party nego bura every quarter. Mwayalo gik moko kaka party nego run. Both Nyakach gi molinki gi Nairobi. Kanyo nitie kaka koro nyo azimio ni. Nagola buses kata mana uchiel Nyakach kenda matero jo Nyakach Nairobi gi jo party. Yes. Ma mege allowances gi everything. So it is not happening anymore. Ado bire party nero mheshimiwa. Yena kapod wane weche mag party gieki. Sani eri nitiere wach moro machako ringo ng'enge makaluo kar kaeri. In fact, kanyalo ng'iyo kar kaeri referring on some of the leaders ma samoro se wacho. Go kama lack of better time kikoluong nye ng'ato. Yes, But yes. nitiere jok maneno ni mondo Muluoro Odinga omi thuolo mar ni kuonde moko Kenya kaeri kana Nyanza kaeri onyalo wacho ni gweng' makama tadwaro ng'an direct nomination to nikech odhi bete kom ker ka Nyasaye otelo ne onde joge moko manyalo dwaro inyalo siro direct nomination kuonde moko so Kenya siro System apato biro go okabe kwedo. yes
okabi kwedo. Focus wasani kaka joluan gima nakwayo. Onego bede kom maduong'. Kikwa focus so much kombe wa matento ma okay. Nikech kom maduong' ni ka jakom oseyude mobete. To an ga dieri ni gwenge ka gwenge makaluoka ong'eyo gima jowa gi onge go nyako tim. Makata wacho ni kari odware ng'at moro machielo pogore kodin. I will not have a problem. I'm telling you the truth. I will not have a problem. Kwani to anyisi maber ni nyoka ni od bura for 10 years to ine kaka chal. But ang'o miduogo chung kendo? Adok ke demand ma jopiny. An demand ma jopiny. Jopiny ma wacho na duga chung. Gidwaro Nyakach kendo. Monda los gik moko setimore maber. Moko mana gero mabe no we nyaka sani kata kidhi Nyakach ibo yoro kowege kanyo for 10 years. Adi mi tur ma los gik mane timo masa moro podong mul kata podong ma gik moko mako chuny jopiny. But pod antiere wach mar ODM kod nominations niri. Yo mane maber ni mogik. Mino ni ber mondo mi time godo. Ana yie gi gimi wach sane ni consensus cha. Yes. Delegate system kata direct nomination ayego. Ayie kod adego. Nikech machielo mar yiero mag party mag nominations ka. Ose failed terribly. To mar ariyo, yiero mar party is too expensive. Ochacha yiero maduong'. ODM will need billions to carry out fair and free nomination. Mheshimiwa, ose nyisi ni dimi ticket ma Nyakach? No, why? Ang'o mi niga diera hinya ni ang'o mi sir nomination ahinya, direct nomination, sorry. No, awacho ni ya, ni consensus. Delegate system. Yes. Gi direct nomination. Direct nomination kaya makoro kami kelo cha. Mi wacho ni ka jakom dwaro ng'ato to nyalo miyo. Nyalo wacho ni kelu ng'ane adwa tiyo kode because the specialist in this area adware ka. So ebo mi asiro mano. Yes. Mheshimiwa, Gesa ni eri molur adomo wuore matiyo Nyakach. Kamano. Adomo wuore. Wach ni mondo mi consensus obedi achiel kum counties sub counties ma Muduru Odinga en again interested nyalo bedo Nyakach. Kamano. Wach ni mondo mi ulos kod migosi adomo wuore. Inyalo yie wene. Ing'eni ka okno wan ji ariyo. Dong kaka sani wadhi chung kata ji 10 for example. Yes. But kwa sike sani jok mose piawre oko. Nyocha Nyakach winjo ka nyingi di mala hinya. Ya mano in kare tema wacho ni ya. Anyalo yie wene mana ka nitie very good reason mo advance e wakawa te. Yes. Ni wamewene thuolo kendo chako dogo med one time. Ka joka bendo yiene. Ka joka bendo yiene. Koro wuone ni uloro reji ariyo. Wachi ndo juro od chande ka utieko to ka wuok. To wachi na mano to kanyal weyo. Mano to kanyal weyo. Koda ka gimigosi adomo wuore ji ariyo kende to kanyal weyo ne kom nero mar Nyakach mondo mi oting'o fadh bandera mar ODM kata kamano. Ka wan ji mang'eny to anyalo yie mar mondo mi obed kar kanyero live chenro mari mar Kuku Mar Wach. In fact Mheshimiwa no nyisa ni nitiere gik moko ma kaka osetime gino e kaka iweyo kik penjo koni en dene we ywayo mama Papunditi dikoro onge katita mana ywayo moko manyaka tim kaka timo gino ero kaka opange gino live chenro mari mar Kuku Mar Wach akaw break mara moko ka waduogo weche gi kimag joge kuma pod lodino ge gwenge kadak nero mabimo matire bondo constituency ngata chiela pod dong noiro Tom Okwache ang'o matimore ndalo mane entiere e kom nero kaka MP winjo kano wacho nogolo lochene no somboji wacho ni Naivasha Limuru Thika kalwe nyogolo telo nyalo ling mok nyal time gimoro ka chielo kod dwaro mare manyo kom mar Nyakach chana wuothe Nyakach ji mathoth anyene wacho ni Wood John nitiere kaka dwarowa nitiere komolor ochieng daima gini yudhe motiyo godo momiyo siling 10 mondo gone koko koso adieri maduka en jopiny dware molo chutho fakta mar siasa ko mar governor e Kisumu County bende nyaka walosie live ochieng daima e Kuku Mar Wach. Tielo marario mar chendo mari mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron Otieno wendona en jaod bura machon ma Nyakach constituency kendo ramo ne wang' ni idhiro gi yiere kendo 2022 migosi Mheshimiwa ochieng daima OD kimedo mana M kende to nyinga donjo gi nying mar party Mheshimiwa kamano wabuku di mbake wachiniri mar jata chiela pod tiere bolo kamano mani kunye mula kamano
Bina ni sirikal timo mangi nyalo koso gitimo mangi nyalo ja uchiel no segol abiro no segol auchiel ngima achiel no tho. Ando pod aparo ni sirikal ok otimo kaka onego tim. Ng'eni gima nyo chanda ka wacha bimbo ni bede nyime kata gima nyo timore Ukambani cha. Jotendo madongo nyaka ker ng'eni kuonde machalo Amerika ka gima kamano timore tiwinjo ka president wuon attention mare bedo drone kendo mo tim mos ma kendo nena gima kamano kochako timore kendo. To kata mara bimbo ni onego beni kech kama ji ochiko ne gin ji ochiko doge ji aboro kama ji aboro ne nie bwolo to kan hero margi ng'eni tich mwa nyithindwa gi ongego momiyo onyalo kawo risk moro amora mondo dhi oyude gimoro family ne ocham. So ok otimre maber. Sirikal onego kel gigegi mondo giwar go jo. Bedi nche gitimo ndade kende an gadi ndi nche gisegolo jogi. To koro ka giwene jo piny ema timo gigi. Jo piny gi to bende ok bed facilitated in any way. Yudo ka ok otimore maber. Be momiyo apani wuoyi machielo chodong' e bwolo ka nyaka sani. Nisebedo MP jaduong'. Itimo ganang'o? Chenro ga ing'eni ka sama tragedy ma kamano timore to in e od bura. Gimo kuongo nya timo en tero wach e od bura. Mondo ya lat sirikal ni there's a problem in my area. Ma joga moko ni bwolo. I compel piny sirikal kwa e od bura kanyo mondo yor jo lweny experts manyalo dhi kanyo mondo gol jogi bwolo. Iwinja itime gi od bura ka. Kata na very short notice nyaka time kamano. Koro kang'e ni mjumbe okotimo otimore ni do bado mo kari adek to bungo the recess. No to chama no otimore ne man chieng no emane nego beno. Mano chungi. Ichung nango and point of order ichung on statement inyalo demand inyalo golo statement mondo demand for an answer. Yes. And a certificate of urgency mana kaka makot ka. Yes. Nigi makamoto kara. Tidhi lobby mokongo speaker. Yes. Speaker will also understand ni gino involve lives. Makawa kwa move very fast to jogi dito. Speaker would give thenge monde. Speaker would the office. Ti pimone. To wacho ni giri ni either kele statement or kele na question form. Mondag na mi thuolo mondi iwo amplify. Moro ma ok ng'eyo dole chimoro kar ka donye sasa to ngabedi yo kora ni nitire moko biko imanya speaker toke mondo. Nitie meran ng'ama ne top ga bunge. Question time kidwaro to manya jandiko moro mang'ula ahinya Kasepulka. Niluonge no ndere. Ande no rate number chiel. Giga zeni waka sada bro nyisi. I was number 1. Equations. Kenya mangima. Mbadi was number 1 emotions. Evinjo. So nange gigi. Moko niti ma. First time MP. Yes, exactly. I was number 1. Abo mi gazeni ne. Pudan kwa nakana nyaka sani. So ingeni nyaka moko nyaka luwa ka speaker idhi penje. Nyisa ni speaker an gi problem ni kara. Dangi konya nade mondo gini. Wanga yudu slot a few hours of it. A few minutes of it slotted. Na an munda awach ni. Joga ka dito. We'll guide you. Number 1 network penjo mag jo penjo. E bungi. To no yombi jaduong. Ang'o no yombi. Ni number 1 for the thought live Poko yombaga live Chenro Kuku Mar Wach mheshimiwa Ochieng daima ogo kode mbako chike kuma timde Kisumu Kenya mangima kasani wadonyo kode Nyakach constituency. Okuno yeri mheshimiwa mano nyiso no yombi in 2013 no yomba ka ne wiper nikech ing'ene jowa no believe ni ODM nyaka mjumbe ma nyaka be jaodi. To ni ga namba chiel. Nan ga namba chiel od bura. Be momiyo sane demand mondo doge od bura is there. Gi apani ne na confusion moro mano wuok. Ging'eyo jo nyaka chonge. Chiemo ki go kor gi mbaka ging'eyo kuma confusion no wuok. To na yudo kura 1014 gi wiper. Iwuok kiduogo. Kamano. Ang'o miduogo? Ang'o midhi timo mok ni timo kinde cha? Ang'o midhi timo ma mheshimiwa Joshua Domo wuoro kotimo? Number 1 ing'eni gima notimore ni natimo gik mang'eny kabisa. Nan gi lek. Ng'ena ni makelo district ma Nyakach. Man madoro pesa moger go district headquarters. Magata kidhi Muhoroni ka ok ibi neno district headquarters. Ane makelo district no.
to ne an gi lek magik manonego tim gi kaka onego panga paponditi mariwre gi katino mondo beton achiel maduong' ok ochopo ok otimore. Iwinjo. Resource centers te managero mana nigi tiendegi mana ji choko jowa kamoro achiel choko youths kamagi matimo kata research nalo ma olor universities nikech ne internet cables kanosekadho modhi nyaka Kisii kocha ne wadhi tap internet resource centers go koro onge temo nyathi odhi cyber no dhi timo research koduogo to timo na kanyo lek go kochopo wadhi keto screens madongo ma jowa nyadhi go mbaka nene mpira to go mbaka to exchange ideas skundewa moko noko ger kaka nonego bede although amor ni ndalo mabete nikech ingine wanadonjo gi lweny koro CDF watiyo go higni adek kende ta akelo secondary schools 12 manyien brand new manyien mane onge nyaka constituency mane onge kendo onge arambe mogo agero gi form 1 nyaka form 4 onge arambe. Akelo primary schools adek yes ma 10 years gite mheshimiwa onge musekelo kata chiel. I'm telling you the truth. Kuonde machalo Nyakach ing'eyo. Nyakach kama kidwa empower jogi joma tindo gi. What you need to do is just to promote education. Can you promote education in terms of infrastructure? Yes. Can you promote education in terms of fee payment? Basari ochulo to ywak ng'eny. Nikech king'iyo ndalo nacha jo university namiyo singal 11. Mheshimiwa idwa nyisa nini kani chiwo kani tiyo Nyakach onge ngata mano ywak ni gimoro amora in mari ne nyue 100%. Not 100%. Yes. At least 80% ngene mane score. But in bedi jok moko maranke samoro nyalo ranke at 80. O emomiyo kadwa dispute mano. Yes. Emomiyo podare concentrate nyisi gik manatimo. Momiyo ji ohera nyaka sani. Nyakach sama nakawo telo ne nigi locations 14 kende. Tameda boro. Koro aweka gin 22 pod gin 22 nyaka sani divisions ne gin 2 ameda 2 maketo gi 4 nikech general house services ka ng'ato dwa sango king'e kuma sango nitie to do the land board malo Nyabondo almost 26 kilometers ko dhi giduogo in a day almost 52 kilometers no jomo mine madongo ne ok nyal sa made sure ni udino kama kan yende akete division machielo katito kan ke was expanding very fast akete division machielo sub locations ne gin 28 kende tadhiro gi mamedo magi tundo 44 kuonde go ndike an be mango ndiko ruodhi ma mine Nyakach chone gin ngana chwalelo tane mango wacho ni kata mine nyalo tiyo tich ruoth maber moloyo kechinga made chuopo do dhi lesha samoro o dhi lesha kata yugi smoni kuno to ngama dhako will always be at home here. Nende chuma thiro chuo mondo kik. Hapana mon bitin nyala. Mheshimiwa esco card mar 0 to 9. Aduma uro chopo kar kanye. Kanya to ding muona. Diwe ne mondo joge moko ema mondo wachi ni osko kama. Nikech an ka wach to obiro wachi ni am his competitor. Inisebede bunge, kaka ng'ato nyalo tiyo. To me and below 50%. Nikech ng'eni ko kinyal wuoyo od bura. Yes. Ma ok otimo all these years. Yes. Onge gima articulate od bura ma concern Nyakach obed wach floods. Yes. Obed wach disasters ka koro kata mag mach maweng'ogi. Ka ok inyal wacho gigi od bura obed wach kech drought mantie kaka chiemo nyalo biro food security gi food enhancement Nyakach kocha. Onge kaka dangi bed rated very high. Rieko mara moro matin wacho nitiere gik moko mitimo committee level. Yes. Makotimo gi committee maro mago od bura to tiyo maber ne Nyakach. No, committee thoth ne oversight. Okay. Committee thoth ne gimo not makacha en oversight. Mokinyal kwan ne. Okinyal kwan man. Okinyal kwano nikech en gima ok ibi influence policy e committee ka. Koket ratil kawoni ire mondo mi aket mheshimiwa Aduma wuore ratil nyalo yudo below 50% mar manyiso ne bo atamalo abich live chenro mari mar kuku mar wach mheshimiwa Ochieng daima anyisi ni kimero wach mar M2 en mana ODM full mheshimiwa Aduma wacho no tiyo maber e weche mag security atimo mos ni apenji mathothanya mturo record ko negative kamano security otiyo koso kotiyo ing'eni gima pod chanda ka dhok pod ikwale Nyakach makata nyocha nyi winjo ko wang' jomoko ko kwalo nyaka digudi chieng iwinja koro yo machieko timo koso kotimo o improve matin kabisa ntie kuonde mogere police stations moko mago nyaka wamiye credit wacha chiel ni kaidos gi Nyakach jidong okay
Yes. Gima wacho ni otemo matin kuonde moko mag security go gere police stations moko, although they are still not yet operational, pod gin kanyo tane madhi operationalize gi kadonjo. Ting'e ni kata ndalo cha an kana akawo tich ne akawo kuom Mheshimiwa Odoyo CIS mar defense to do be nokotieko some projects mag CDF to natieko gite kaka dispensaries ndagonde pod waonge county governments, so yudo ka dispensaries pod yume managero manokotieko nagero te matieko anatieko ma operationalize ma make sure there's a CEO atieko ma operationalize ma make sure ni CEO ni kanyo ma chak tich obedo nyongo, obed akiai, obed gari dispensary, obed chero dispensary, obed nyabola dispensary. Mago manaloso te. Igni 15 mokalo chien. Igni 15 mokalo chien. Mheshimiwa, Kisumu County nyocha ne Jack Nyanogora former governor wacho ni odoringo kinoringo gi bathe oko. Jomoko nene ka gima biro gi independent kochakore wago gi tiende piny. Jomoko ne ka gima migosi Chenro Bura emi dituko da gi nyong nominations mag ODM. Ben strategy manyalo tiyo. Aaron. Ngane tem kare tibi siri. Aaron. Kakalo tibi sera. Inge debe ne abede kantie bura that is. Yes. Me goyo mag kaka iwacho gi katisha county slots gi. Yes, yes. To maybe dabedo gi idea gi magiwacho. To gisani danga bed nyamriambo. Onge gima ng'eyo strategy margi no. Okay. Whether it is kaki wache no or nitie kaka gedwa time mopogore. Okay. To bende sani ando gima na adech go. Yes. Nikech asebedo oko ma tele for 10 years. Adwa na concentrate mane marani. Marani ma adwa na concentrate. Kamano. Omiyo ana wacho ne Nyakach ni antie pap aduogo machiegni chakre tek 1 Januari achako campaign mano maber chon. Mondo mi kuye to me akora. Mondo adoga tinu kaka natiyo no chon. Ung'eyo gik mano okatieko. Ung'eyo gik maber manyalo sonu. Manyalo konya ka to moloyo emigepe mag somo, emigepe mag arita kwe, emigepe kata mag nderni. Wan gi nderni maricho kabisa nyaka sani nyaka mag national government mukti. Mokwangi gimomiyo. Omiyo magi te nyalo timore mana ka adoga ka hotelo machielo. Weche mag kech machinde Nyakach, weche mag pi moseyudo ka daro jowa. Anyalo paro ni ndalo nacha natemo timo gimore timiri openy manomiyo josango kodar for 3 good years koth chwe to gedar. So no kachopo kode kuma nonego timne. Magi madado kutimo mondo mi josango kichak dar kendo kigibed displaced. To kendo gimoro wi ok dhi wilgo ka. Na weyo pesa manonego beni itimogo ipidhogo yien Koguta forest. To kod nyabola malo kuma ae kocha. Nikech godego ji okawo yiende wang'ogo makate. Omiyo wach kata wach koth thago ago ula. Na we pesa manonego beni ng'iewogo yiende te duoko kanyo. So aduogo mondo mi achaka ayud pesa mwanyalo pidhogo yiende wi godego te. Mondo Nyakach obed green mondo wayud koth moromo. Wachungo pi madhi adhi amwoma madhi nyaka miwa muko udi. To kendo mondo mi wayud pi ma dhok nyalo modho kod chiemo moromo dhok bende. Mheshimiwa, igolo pesa kanye? Kiwuok e bunge e kalo 2013. Kamano. 2012. Kamano. To sani kore kwacho ni duogo kendo Januari 1 ichako campaign mayot wire. Jomoko mi manyonge igolo pesa kanye Mheshimiwa? An gima jo Nyakach ong'eyo ni an ok amiga ji pesa. An ok agony gaji. Kendo youth ong'eyo kendo gaji kendo daima en jatich en ok ogony gaji. So an ok amiga ji pesa. Kamano. Na penjo kamoro chieng' moro ni ndalo mana donjo chanda lenga pesa to an go to pesa an go tatigo mariek. Gima timore ni ndalo moko mana wadonjo od bura. Jakisi moro no yier Nyamiraka ka ene sanduku. No golo pesa. Kotho. To jopiny otho in the process ma yiere to jopiny ogone kura. Kisika. No golo chon. Kane pod ngima. Hapana. Samiti mjiri chok bigolo pesa. Sama kwa huru jidwadi for campaign.
ne gigone kura. Maeri biketo kaka genga mari. Anyisa achicho example. Mogo tadhi chiwo. Mogo tachiwo. To gima ng'eyo ni chiwo pesa ne gonyo ji no ok en yo maber ahinya manyalo miyo gweng' dongre, nikech ka ng'ato jomoko nitie ma kotiyo gi pesa mang'eny kamano to chuno ni nyaka koro ka gidok to pesa ma giyudo kata mag CDF gidhi gikwelo mondo gidok pesa. Timbe giko mari kuku baro chako doga timbe kendo chieng machielo mheshimiwa Ochieng dai monyisa ni Haron tarehe 1 dwe mar achiel kalo pare kod 21 achako campaign ma iye Gariyo 22 achako campaign ma iye peka ahinya maluro Nyakach te. Wacho ni Haron an ga dieri ni ane madhi bedo jaod bura manyien mar Nyakach 2022. Kamano. Hai maber jadong. Hai maber. Erokamano maduong'. Kendo iyude wang'e maber. To ka wiye ok owil. Ing'e ni in 2007 ma Jakom odhi obedo prime minister ne ane od bura. Jakom dhi bedo president kendo ane jaod bura ma Nyakach. Dhi tiyore maber. Erokamano. Iluonga ni Haron Otieno John okadana media mara kanyera sana ne migosi landa manitiere kamera mokwongo na nyisi nyocha no dhi vacation oseduogo nikech ang'o ma ok rum molo chutho. Asante sana ne Zerubabel senior most producer mara nyisa ni Haron nyaka watem to nikech igni 10 ka wantiere kairi pod wadhi nyime brand en mana macha iluonga ni Haron Otieno. Erokamano.